is intended to make a difference for this country, that it will make a difference for this country. Seche ma Pogruok e paro podi nenore e kind gavana ma Migori kod seneta ma Migori Eddie Oketch e weche mag dongruok e kaunti ma Migori. Gavana ma Migori olero ni nyaka ne odonji e telo kaka gavana ma Migori. Kaunti ma Migori osetiyo mana kod omenda maromo $12.5 e gedo mar pi ma Bongu-Raga e sub-kaunti ma Nyatike. Ochilo owacho ni weche ma seneta ma Migori wacho ni oseti kod omenda maromo $85 e chenro ne mar pi en miriambo, kendo seneta ok wach adiera ne jopiny. E kinde maromo jumbe ariyo yuoro kosebedo ka mienjo e kind gavana ma Migori Ochilo Yako kaachiel kod seneta ma Migori Eddie Oketch kawo tonde kod chenro mag dongruok e kaunti ma Migori. Gedo mar pi ma Bongu-Raga e sub-kaunti ma Nyatike en achiel kuom mago mosekelo pogruok e kind jotelo ariyogi. And some people said that I am questioning things from Nairobi and I'm only in Kalapapla. Today I've come here with what Lugos called a theory. Bongu-Raga is one of the projects that is a novel project. It was designed in the year 2020 by the administration led by my predecessor, Governor Obado. It had been budgeted to consume 110 million. Seneta ma Migori Eddie Oketch ne olimo pini mar Bongu-Raga jumani kendo ramo ni chendone mar dongruok pok otim kaluwore kod omenda moseketi kod tend kaunti ma Migori ka gavana ma Migori Ochilo Yako bende koro nyiero wechegi mowachi kod seneta kod seneta Oketch ok wach adieri. Look at the substitution of this pipe, because this was not functional at the time of Obado. This was wrongly channeled. The substitution for this pipe is that pipe there. Then the biggest facility here ought to be the piping system all the way up. Unfortunately for my senator, he visits the project without any technical person. He visits the project without the auditors. My senator has basic knowledge. He may not have technical knowledge in water matters, which he really needed if he needed to go there. Kada beni seneta Oketch wacho ni omenda maromo $85 osetigo e chenro mar gedo mar pini ma Bongu-Raga. Gavana ma Migori Ochilo Yako wacho ni pini mane gedo mare chakore ndalo mar gavana machon Okoth Obado mane onego muony omenda maromo $110 e bwo tende mano omenda maromo $12.5 kende emosechul nyaka ne donje telo e higa mar 2022. Between 2023 and 2024, the current county government allocated 59.3 million to do this proper piping from this place all the way up. The previous administration implemented, I think, one of the phases, paid 8 million in the year 2021. In the year 2021-2022, they again paid 13.5 million. We came into office because of the dire situation in which the people of Kachieng Ward in Sori needed water. We took over this project. We implemented the second phase, and we paid during that phase a total of 12.5 million. Ochilo wacho ni kata sani tend kaunti ma Migori nitiere kod gop kambi mane omiyo rak mar gedo mar pini nikech pok otimo tich mowinjore manyalo miyo oganda koro yud. We had to think of importation of certain things that would be required to fix it and make it work. My administration owes the contractor working on that project 25 million that has not been paid, and the reason we haven't paid it, we will not pay it until the project yields water. E seche ma seneta ma Migori Eddie Oketch wacho ni gedo mar piny itiyo godo e chamo omenda jopiny, Ochilo wacho ni onge lipod janon buge mora mora mawacho ni omenda osetigo marach e gedo mar pini, ka wacho ni seneta ma Migori koro fungo miriambo. The Auditor General raised the question that needed the response about delay. The Auditor General has never claimed that money has been lost. Gavana ma Migori Ochilo Yako no komor kod kistelo ma seneta ma Migori ka wacho ni jotelo moyier kod jopiny onego bed jogo ma wacho adieri kendo gitiko mar achiel mondo jopiny oyud dongruok. So I just want him to
exercise good leadership by being honest about what he says and by being less confrontational. We both or all work for the people of Migori and Kenyans, and we need harmonious working relationship. He has repeatedly claimed that we have refused to go to the Senate. Migori County is the county that goes to before the Senate more regularly than all other counties. George Juma, Ramogi TV, Migori. Anyakwana mgajwangi report mara George Juma kowuok county ma Migori madwan wadhigo de yweyo mokwongo weche manyien mag migago odiochieng' ma kawuono. Somane moko kuom ote ma ochwalonwa achiel kachiel. Kavin Mboya wacho no eyo makare, wacho ka ni happy Sabath. Onno wa eyo maber kata kamano ok onyisowa ni oneno wa eyo ka entiere kanye. Jared Obuya bende wacho ka onno eyo makare, wacho ka ne omor kodwa kendo koluwo weche manyien achiel kachiel. Ote machielo wacho ka ni Senator Okech riambo owe miriambo an